Achiel kuom MCAs kane wuoyo owacho ni ocheche ni National Parliament ema yware kodgi. Akia ni obothne koso mano bende nitie kaka nitie. Gini madiyo MCAs. Gine nyalo wache no nyalo bedo adieri. Nikech iyudo ka higa mar 2018 ne wan gi Equitable Development Bill makoro ne dhi ting'o World Development Fund. Tiyudo ka this bill no oko progress to enactment e parliament. Recently nobedo reintroduced into parliament. This is the same Equitable Development Bill number 20 of 2024. Tiyudo ka sani podoling at the National Parliament onge ng'ama wuoyo about it. Ma nyiso ni members of parliament ok dwar ni functions obed devolved kaka chik dwaro. Ang'o miyo chik ni okwamo kacha? Gini mano mi raise questions. Ni ang'o miyo kwa chik oselosi, bill ni oselosi to kwame mbeleu. Ok proceed mondo utim the right process mondo bed chik. Koro mae gima create the feeling ni members of county assembly ni kendgi. Emo miyo gi rush koro mondo giwuo gi the head of the executive. Mondo mi obed gi conversation gi members of parliament. Ni to ere kaka wanyalo enhance devolution. Mondo mi dayo moro modhier piny kucho oyude pesa mondo moromo in terms of development. Nikech iyudo ka gwenge mang'eny sani barabara richo, pi onge. To pi onge nikech ang'o? Onge pesa mo set aside mar timo mano. Koro mano nyaka raise questions kendo nyaka raise concern among members of county assemblies. Apane kadwa medo ing'e ni mae